Kamano moro ma intie jara malulu TV en odiochieng' maber warwaki chieno mar kuku mar wach mikelo ni koda Jeff Lumbaka. Kinde niri warango mana weche mosebedo katimore kendo kila achiel nade koni kod kocha e sikunde mathur kaindi. Antiere kod jagoro maduong' mar Kupet e bade mar Kisumu abro mi thuolo mosu kaito omiu nyingi. Arwaki studio. Erokamano. Joneno wa. Wachnegi nyingi. Nyinga Zabron Olecha Wange, ane jagoro maduong' mar Kupet Kisumu County. Atelo ni jopuonje duto manie post primary, mago puonje manie secondary, yes, gi manie polytechnic, gi institutes of technology. Erokamano. Erokamano ahinya Zablon. Arwaki studio. Gimodwa ni mondo mwarangi en ni to nyiswa ni ang'o matimore kata kapok wachako gi wach moro amora. Ang'o matimore e sikunde moloyo mekwa mag Luo Nyanza. Sani gik matimre ni tungni moko timre kae gi koni. Nyithindo gomo, nyithindo ketho properties, nyithindo wang'o school domes. Koro seche mawuoye ni kata skunde moko sani osewang', nyithindo itero dala. Nyithindo sani ochich kabisa. Ng'eny gi ok dwa somo to kendo gini timo mana skunde madongo dongo. Nochakre Kisumu Girls, ayo waneno kodhi Maranda, Ng'iya, St Mary's Yala, Mbira, Orero, Nyoro, sani Onjiko, skunde wang', in short. Ang'o matimore? Gima kelo skunde mawang' ni mochakore mana gi skunde madongo ni. Ang'o madibed ni osetimore mwakia? Loko moko osebetie koso nyithindo ok dwa somo kaka iwacho. Mokwongo sani wang'e ni wanie second term, to second term for a long time when term nyithindo ne goyoga ne kethoga gik moko to wang'o domes. Kata ndalo matiangi mane ni cabinet secretary jatend migao mar education ne gini omedre kabisa kane notelo ni puonj ma nyithindo ne wang'o domes kabisa, skunde ne wang'o koni gi kocha. To ne ji wacho ni siasa matiangi ne ng'at moro ma wuotho koni gi kocha. Koro ne chike ne bed ger, koro ne wacho ni magi ema ne kelo, to sani matiangi onge to pod gini nitie. Koro kaka na wacho last week ma ne en juogi moro ma ne nitie kanyo. To causes make burning ndalo moko ni wacho ndalo matenge be ni wacho ni en mok, sani moko onge. Ni wacho ni en remedial, ni mago gik ma miyo nyithindo bedo gi stress. Sani remedial gitigo no gol, mok gitigo no gol. Koro onego bed wang'iyo ni kara what are the problems. Nyiso ni kare kane wasolve ndalo mane jatend migao mar somo iluongo ni Matiangi, nwatemo nwamanyo solution mar wang'o skunde gi, to nok wang'iyo the root cause. Solve mana gik moko mane wiye malo iwinjo. Koro onego bed ni wang'iyo what are the root causes of this burning. Gima nyithindo kochopo second term to nyaka strike. To strike ni chon ne ok maga skunde madongo, to sani komako skunde Luo Nyanza, skunde manyalo mane wakawo ni gine magi post results maber. King'iyo results kata mar Maranda, mano ne result moringo mana results ma Kisumu kata mar Homa Bay duto. Skul achiel nyalo tero nyithindo university moro county mangima. To koro ka koro Ng'iya Maena National School, Maranda is a national school, Kisumu Girls. Then koro wadonje county schools madongo dongo kaka koro St Mary's Yala, Onjiko. Mano nyiso ni wan wadhi kamaracha. And kaka wan jo Luo Nyanza wabedo wachich nikech wang'ni to timre strikes timre kamara mora e pinyni. To mar Luo Nyanza ni to koro omako record iwinjo. To onego wang'i ni what are the causes. Nitie changes manosega tim. Changes not tim ka e ministry. To kwanyalo wacho ni changes ni localization ema nokelo gigo. Causes ng'eny. Delocalization kano kel ni golo nwa jopuonj moa e piny moa kocha western, to moko no golo moa e piny Kisii ikelo nwa kae, to mekwa be ikawo itero kocha. Ta remember na wacho kae chieng' moro seki wabed kwa chich nikech seche moko nyalo kel nwa administrators moko moa kocha ma be osefail kocha, kata seche moko makia culture makoni culture ingono opogre. Though no wacho ni wami jogi time, to nwasemiyo gi time. Koro wang'iyo ni one of the causes in communication kata changes principles manyien gibiro gi changes mang'eny e skunde. To changes gi koki communicate gi jopuonje to gi communicate gi nyithindo kaka notimre Kisumu Girls ema kelo shida nikech jo Kisumu Girls ne wacho nang'o ne gin entertainment mane ging'iyo godo chande once a week cha ogol chiemo mameng'e mane gichamo ging'iyo gichamo gweno diriyo e week cha macha be ogol. Koro ne diet to wan wacho ni to wakwero gi nang'o ni wachiemo gi nyal wuoye nikech issues mek chiemo ok nyal bile the principle. Mago nitie kama koro sirikal emopondo kae, sirikal emopondo. Koro ya kami to another cause mar tungni manie skunde en shida maduong' en sirikal. Sirikal emok chul fees. Nyithindo jonyuol nigi shida pok chul fees, to sirikal onego bed chulo gima miluongo ni free secondary. Sirikal leo gi pesa ni seche ma wuoye ni pesa no chul mana siji pesa mathin kabisa.
Koro sani ka nyithi skunde ochako wang', koro kanyo onyo ng'ato ni Belio Kipsang, ma en jagoro mar migao mar somo. Nyawacho ni koro next week eka gidhi golo pesa. Seche ma pesa olewo kamaini, ting'eni ni principal kata jatend skul en gi ang'o? En gi gope monego bed nochulo. Ka nitie gwen mabedo ga supplied skundino, pok ochulo. Ka nitie oduma pok ochulo. Ka nitie oganda pok ochulo. Workers pok ochulo. BOM teachers nikech ne giwacho ni fee structure gine parents. Koro BOM teachers ichulo mana gi pesa ma sirkal golo chande. Koro ka tuke kae iyudo ka seche moko pes free activity pok ooro. Kata Kisumu ka nochuno director ma somo ni Sabina Aroni o plead gi principals ni miya uru pesa moro mondo waran godo education. Ndalo moko be nago ka jo drama dhi Nairobi to nindo mana e bus jopuonj ne bus nikech onge pesa. Sirikal pok ooro ga pesa to ko oro molewo. Seche moro molewo no suppliers be osechich. Koro kudwa supply gik moko. Koro principal nde mek skunde gi nigi shida. Nikech koro chure ni ogolo vote head moro to tero koni. Otemo balance gi pesa mathin ma en godo no. Omuom ka thin onge giminyalo timo maber. Kendo nyaka ibende kate odi ka pesa thin. Nyaka ng'e kaka kuonde mikato kat. To seche mikat resources go, seche mikat gik moko e skul kanyo, jopuonj bro hinyre, nyithindo bro hinyre. Nikech japuonj kano ng'iyo ga ni orol ga papers mek penj. Koro penj go obro reduce gi. Nyithindo be kane chamo ga portion maduong, portion obedo reduced. To main cause any principal kotimo kamano en sirikal motamre oro pesa. Kane nitie tuke ji dhi tuke to imiyo gi pesa kama pesa no will be cut down. Koro root cause of gik matimre skunde ka en sirikal. To pondo gin giwuondre ni koro gin magi gitimo investigation. To giketo principunde tich matek. To make it worse, ng'eny principunde ma iluo Nyanza gin principunde ma pod nyien. Yes. Koro kopodo nyien to kia ka principal machoncha ne gajore. Iwinjo kama no aecha probably no ae ken kisi chiemo ne ng'eny. Iwinjo onyalo kelo ne rabolo kacha kata oduma moko kata whatever kata piny mwabe kamano. To karwa kae to seche moko chuno gin nyaka gidhi e supermarket kata gidhi e wholesale ginyiew gik moko. Makoro gidepend on pesa. Koro be pok ong'iyo gi suppliers gi. Iwinjo. Koro what is happening any principal ndegi nigi shida kaka nyalo ginene. Koro kiwinjo ka ji wacho ni there is change. There is chiemo ok ber. Mango gik mawachre everywhere. Maranda, Ng'ia, Kisumu Girls, whatsoever. And because magi principles manyien to pok ong'eyo ginene. Koro but kwanya wacho ni delocalization won rach. Delocalization no wache ni kata kaka oberno to watanga ahinya kode. Nikech inyalo kelnwa godo jok moko ma are not qualified kae. So wan Kisumu no kwago koko nango nikech jok mokelnwa wagi be kane wanono gi maber to en kuonde magi aejo no ok rach ahinya. Ja Kisumu Gas no qualified. Ne gi joma qualified. Ja Kisumu Gas cho amana Luguru. Kata ja Maranda cha dongo amana ka Musinga. Yes. Koro emme wan Kisumu kae no kwago koko kaka jo Bungoma no goyo koko. Kane governor wacho ni yawa okelnwa principal moro ka Musinga, Ukuyu moro mo Narok mo nyal. Koro the first cause mo waneno maduong' kae en ang'o? En sirikal. Lokruok motimni iri, delocalization ni iri en onge gi problem. Okober to korach. Lakini gima duong' iwacho ni jok mokelnu nitiere gi what it takes mondo mi gitel ne sikunde gi eki. Moko ni godo to moko to onge godo. Yes, moko ni godo to kadwa mention gi kae to moko to onge godo. Secondly, sirikal ni be moseno shida gi koro kisomo kata gazet manyoro kata kiwinje media owach maber Belio Kipsang wacho nango ni next week eka koro gi release funds tango ma deko gi momiyo gisani koro gido release funds ma second term wani dwe mane dong wani dwe mara 7 tarik 7 nyithindo chiegni loro idido release pesa sani en bilion 8 modo release seche mido release bilion 8 cha to ng'ato pok ochul pesa ma dwe mar 5 kocha obro supply gik moko kata ma dwe mar 7 then mar ariyo iyudo ni principal kibiro kamoro kata yudo telo nyaka ng'ibi gik moko miparo ni onego gitim maber. Koro some of these principles biro gi changes ma ok gi involve jopuonj to gi involve nyithindo. Wabro kawo yo matin jagoro maduong' mar Kuppet e bade ma Kisumu. Wadwa ge thuolo mar ariyo ka bende pod wadhi nyime achiel kachiel kod rango weche gi matimore sikunde. Wadwa ng'eyo ne to en lokruok mar jopuonj nieri koso nyithindo maratang' machuno ni nyithindo nyaka tim mana timbe mag mayienglo ka weche ok dhi maber e sikunde. Maendi en kuku mar wache. Jera Malulu TV en kine makare wachako duoge thuolo mar ariyo. Wadhi nyime kod twak odiochieng' ma kawuono ka bende warango weche matimore koni kod kocha
e sikunde moloyo magiki mag Luo Nyanza ma bende koro weche mag ng'anyo kaachiel kod wang'o kuonde nindo mag jopuonjre osebedo kadhi malo ahinya. Chakarwaki studio kae. Chak iwach ne oganda nyingi. Zablon Awange, jagoro maduong' mag Opet Kisumu County. Jatelo kane watieko to wacho ni lokruok motim ni eri. Iwacho ni samoro jotelo mokel principles manyien giri donjo kod chike mamoko to ok gin involve jopuonje kod nyithindo. Maendi onego tim nade mondo mi ka ng'ato onego bene ka kolok japuonj to kodonjo to bedo piny gi jopuonj gi gi nyithindo to nyisogi ni oyo an koro adwani mondo mwati e yo machalo kamaendi koso. Yes. Onego bed ni kinyien to bedo gimoro iluongo ni baraza. Ibiro mogo nyithindo seche duto. To be kiromo gi jopuonj be kando. To iketo gi polisi moro to gineno wuotho together. Kik iket gino chun gine duondgi. Iwinjo. To baraza ma en constant kan nitie kamoro to nyithindo nyalo wuoyo. We gi wuoya bagi relieve gik mangin go ne korgi. Ka gisetieko to koro ineno kaka inyalo implement some to mok nyale to kinyale. Kata sirikal kata san ka wacho ni yawa nyithindo was not right kan to oyie gi sirikal. Nyathi onge right mar yiero ng'ama dhi bedo jatelo. Yes, en tije somo. Iwinjo. Ka ng'ato rach to waneno kaka wasolve to jatelo be onego many kaka nyithindo rights mek nyithindo nyalo bedo implemented. Iwinjo. Ok wanyal miyo nyithindo everything. Nikech wachre ni nyathi teta kilia wembe umpe seche moko kimiye wembe no to wembe no onyalo ng'adre godo. Nyathi ywak gon wembe. Seche moko onyalo ywak wembe timiye to bro ng'adre godo. Koro nyathi nyalo wacho gik modwa wacho go. Jopuonj be ginene nikech magi jok madongo. Chike manobi godo miluongo ni 2010 constitution nomiyo ji powers mang'eny. To powers momi ng'at mang'eny kabisa ne nyathi. Education Act no ma 2010 nomiyo nyathi iluongo ni Education gi Children's Act ogolo gimoro miluongo ni chwat. Wan no chwadwa kwa dhi e school. To kan igolo gimoro ni corporal punishment to nonego bed ni kelo solution mare. Solution manokel without ninio miluongo ni guidance and counseling. Guidance and counseling en department ma should be headed by a principal by a teacher. Okay, jok ma iketo kanyo go seche moko ng'eny gi onge barua. Onego wabed gi substantive appointment ni in HOD department skundi ni to mage jok midhi tiyogo. To jogi be gin gi qualifications to grade bo migi. To koro kokawi to bola bola ni HOD guidance and counseling. To ka gimoro wuok mathin to se ngin nyathi ni japuonj otimo kama. Solution gik mantie gi shida duto mwan gode skunde. Ing'eyo gik moko ing'eyo mana japuonj. Japuonj nasewacho kae kendo anuoyo ni gima ne timre na Nairobi Girls cha jokupet ma Nairobi nosetimo investigations bo realize ni gicha no ken kata ni nyathino nind godo ni nyathino bedo no rape ne en ang'ocha ni ne en gima iluongo ni lesbianism. Sani sirikal pok release no DNA test nikech wang'iyo japuonj throughout gimana mama timre mathin to se hang ni japuonj to se idogo japuonj. Wawe concentrate on jopuonj wang'i kaka nyathini issues ne ginyalo bedo solved. Wang'i kata ka possible wanyalo review the Education Act. Okawachi ni waduoko corporal punishment back. But wang'i kaka koro gik manoket kande nyalo bedo implemented by looking for solutions kaka corporal punishment ogol. Waket guidance and counseling department ma obed funded. Jopuonj miketo bedo in charge kanyo obed jopuonj ma qualify mimiyo grade substantive appointment. To department no bedo gi ji manyalo ga constantly ng'iyo nyithindo to penjo gi shida gi. Iwinjo. There is a breakdown mar guidance and department in schools to mano kokikre gi mar ginene ni mar education mar corporal punishment onge. Guidance and counseling be theoretically TSC wacho ni nitie kanyo. Obendo kutima longo ineno ka there is breakdown of communication. Aduogo mano part of the communication. The Education Act be manomiyo nyithindo powers mang'eny. Powers ma sani japuonj ok nyal yiero prefect. Sani giyiere kendo jogo kuongo ni prefect. Jogo iluongo ni president. Gin nyaka gi cabinet. Wang'i kaka wanyalo reduce democracy mar nyithindo gi. Manyiso ni okudwa ni mondo nyithindo ratiro mar nyithindo gi ma demokrasia margi moneno ka odwa ketne gi malo ahinya. Nikech giyiero joma jonjawe kaka gin. Kamana gina jo Kenya. Dongo wabe wan jo Kenya kange jakuo moro sikwelo bo biro irwa. Dongo jakuogno ema miyo telo. Koro gibe giyiero nyithindo ma joma hundu. Wabende nyithindo gi be ng'iyo mana jakuo wadgi kata ja mahundu wadgi ema giyiero. To mana kaka wabe wan jo Kenya watimo. Ng'ato kisekwelo kata NYS kocha kidwaro governor wamiyi kendo gi landslide. To kapok ikwelo to wapenjre ni magi to onge pesa nyaka igony yude. Mon be nyaka gony. Joko changa be nyaka gony. Sani pesa ema wuoyo. Wa integrity kodwa penjo. Iwinjo. To kendo jok mosekwelo go be miwilo ga igoli e department iri kocha. To nyithindo gi timo mana gima gineno. Somo ok en ni nyithindo gi we are preparing them for life. Education is life itself.
nyithindo gi somo gazet, nyithindo ni social media gima waonge go. Koro ka giseneno ni ng'iya wang' kocha maranda koro nyaka wang'. To njiko penje nwa notimo ang'o? Yawa, to kisomo gazet ose break gik moko. Koro itiparo ni koro moko ma waneno kaka timore sani ni kwa chiwo kawuono ni kwa chiwo gi weche mamoko ni skul ma kama wang' njiko selor samoro kiny bo nyalo chako chiwo gimoro. Iparo koro moko gi wang' ni gin gi problem adieri koso en mana influence moro ni wawinjo ni gin wang' wambe koro mo. Nitie pia influence, nitie lack of communication. To nitie moko ma criminals. Wawe hoyo nyithindo gin magi nyithindo. Sani kesi ma wuoyo ni naneno ka DPP wacho ni ko yud nyathi kokoso tibi handle gi kaka magi are criminals. Sani ka nyathi nyalo donje laptop ginene office mar japuonj kaka on timro njiko gidhi e staff room gikwalo laptop gitemo manyango gitemo mago McKinsey mar penj ko sango gikwalo laptops gikwalo phones gikwalo gik moko mang'eny magi dongo jokuoge magi jok monego bed ni mako tere ot matwech. Yes, koro nyithindo gi onego separate gi jokuoge onego bed ni dhi e probation kama nyithindo itwe nyithindo ma joma hundu to jok modong itiweyo mageng'ne iwinjo nikech seche ma shida osemako gi kakro mako gi ni ka for instance kaka Kisumu gas sani nyathi ma Kisumu gas igolo 5,000 mano fine. To nyithindo moko be nyoko kelo kata shida nyochakre mane form 4 kai to gin everybody mo break to sani koro usego gigi duto to mi jopuonj olwe mohinyo. To dibed ni nitire penj kech kinde machon ne weche mane kelo ng'anyo machalo kama ne pressure mag penj ni samoro penj dhi biro dibed ni nitire penj moro sani ma miyo gi liet koso enang gigo nosegol matiangi nogolo nyaka mock exams ne nitie gik moko ni joint exams ma jopuonje dhi to timo kata penj skunde mamoko to pressure be nitie cuts week a week nitie cut to nitie sijui what ne penj ng'eny ga mago duto nogolo. Koro reforms mane matiangi otimogi ni otemo kelango ni otemo golo strikes make school to strikes pod endelea kara matiangi nokonego widhi thuol nonego manang'o youthful. Yes, koro onego bed ni wabet piny kaka stakeholders wapenjere ni ang'o man shida kudit binini ministry gi TSC osebet ka concentrate ni japuonje ma gisiemo sacha duto japuonj bendo neno mana ni japuonje mesiemo japuonje siemo maseche sasa to ni mara japuonj dhi omo sijui ang'o mara japuonj isiemi ni kitimo kama tibo japuonj lewe school japuonj timang'o to japuonj ni ini siga mana japuonj nyathini tiwe awe lokre ka nyathi bi ong'eyo ni kara japuonj ne misiemo ga wabende kara wamed shida ni japuonj ni koro we must look for solution kaka jotelo mar somo Kenya kae onego wang'i solutions manyalo konyo nyithiwa to ko wabet ni wan wasiko wa move from one new to another onego kwa waketo budget mapuonjo waketo kata budget wadhi ko jopuonj to wandik jopuonj to kwa keto ni free secondary education obed free secondary education sirikal ogol pesa to ka en delocalization to bed delocalization moro mwanene ni mai to tim maber to moro mwanene yawa ogol jotendwa mabeyo itero dhi gero piny moro to wan jotelo maricho ka wach mar jotelo mabeyo gi jotelo maricho gi odonjo nade dong aparo ni un kaka jotelo mag jopuonje ko yier ng'ato ni dhi bedo principal mar school A kata school B dong aparo ni qualification margi en japuonj molony tang'o makelo kama koro chope mwacho ni ng'ani irien koro konyal to ng'ani administration mopogre qualification nyalo bedo the same to administration opogre nikech seche michako ni administrature to kore ma false chako nene ni ng'ane ni karandhimdhim secondly nitie jomoko ma can only work in specific places to kotere kamoro ten challenge mana kaka igolo reche na aora to koro ikere pinyo koro konyal tiyo maber koro nitie certain some of these people koro mwang'iyo ni yawa ka ng'ato pok obedo deloxa kata pok obedo promoted promotion ye mana socho nitie ng'i kaka promote jopuonj nikech iyudo ka jopuonj mabeyo pod odong' e class puonjo tiyudo ka ng'at moro nono mokaw mok ber emoket principal kanyo be machai moro chakrega iwinjo to no wase present proposals bas sani taneno ka TSC ochako tiyo okaw jopuonj e classes sani Kisumu ka olon osekaw jopuonj mang'eny e class ogero posted as deputies everywhere chon be deputy ni principal ni neno ni mae osiepna we aketi deputy acting mana kaka Jomo Kenyatta nong'iyo ni Moi ng'at maber ok nyal thaga we aketi vice president kambo ya giri to nitie kanyo Ronan Gala gi Jem Karuki giri nitie kanyo mano ema timre nyaka kawuono e skunde miyudo ka ng'ato in principal in emi yiera ng'at moro mok nyal ng'at ma yes jatelo ya kata kiwacho ni foto wacho ni yes mago emiketo ga deputies to jok mosebedo deputies gi kine kana nafasi oneno to kene mobedo president to be ong'iyo kaka obedo deputy koro bendo dhi ka jok ma jo yes gi ki japuonj magi ne tigi we kando to mane shida mwasebedo go as a country onego wadhi design kaka mar America
constitution manyien omiyowa tinde wadhi e design no nikech America inyalo kawo deputy president ibedo running mate to gigo chakre kata e skunde iwinjo wan bende koro sani wachako situation moro ma TSC nyalo kwanyo ng'ato japuonjo e class to keto deputy keto principal japuonjo you don't need to bribe you don't need to bedo osiep ng'ato secondly wachako puonjo nyithindo through democracy to democracy must be controlled democracy ok nyamia ng'ato democracy ngine nyaki we have what is called guided democracy absolute democracy rach jarateng kia gimolo ni absolute democracy yes yamiyo kata wane luo Nyanza kaido ineno kata kwa bedo ga guided ODM biro wacho ni mi wajogi kata mimi na guok more mochunye ODM to ayiero ange nisone to dakika chiele modong kodo wach ni solution mare in kaka jagoro mongirore maduong' mara Kuppet bade ma Kisumu ineno ni ang'oma nyalo tieke gima nyalo tieko ni wabed serious ka in administrator ni administration nyaka ti gi jopuonj momi nyaka ti gi stakeholders parents nyaka gi nyithindo duto to nyaka bed kibiro gi policies manyien policies gi nyaka ng'e ni there is a time frame inyalo implement them kata gweno ok nyuol tong to butno ndalo achiel to nyathi ochaginene tong tieko dwe ndalo to 21 mama mayach be nyalo tieko mana dwe 9 ka nyuol koro ino kinyalo biro gi policy this week to next week idwaro ni ginengi secondly serikal be obed serious serikal ka oro pesa to oro pesa e school in advance ka school poko yaw mano is a demand we demand ni serikal or pesa okirit ka sani koro gino koro ka gilidho giwacho ni gidhi oro next week pesa no gisekawe from mom it has been budgeted for kigikel bureaucracies mang'eny guidance and counseling TSC obed serious or implement guidance and counselings or employee jopuonj mo qualify oket gi HOD guidance and counselings department go obed gi pesa margi magi nyalo timo godo gik moko ginyalo tero go nyithindo benchmarking gi peer counselors ginyalo luongo counselors ma qualified kata ma amani to wuoyo gi nyithindo gi school be obed school ma nyalo bedo gi security maber kaka police kata such like things mondo gimaka match kik wang ovyo mar adek wawacho ni gigi timre mane boarding schools dakwa ne day schools yet day schools be nentie changes yes koro why is it mane boarding schools nyithindo manie boarding must be serious ok ni gine magizineno kama giwang to giwango ga mana dom kata library dak giwange any other place emomiyo kwane ka day schools nigi ng'anyo yoyote kata problem yoyote wabed serious wang'e ni seche mwatimo kamano somb luo Nyanza mwadwoko piny kik wabed ni watimata gik moko nikech koro en tradition ni juogi moro biro ga second term wabed serious kik wanjau skunde wa kik wang skunde wa and action must be taken nyithindo matimo kamano omaki to tuwe jela erokamano nya mano en jagoro ma duong' mar Kuppet e bade ma Kisumu County ka waloso weche madhi nyime tungni koni kod kocha mag sikunde an Jeff Lumbaka orito masani erokamano nya